magwora, jodala mageno, agone ruodhwa kendo Nyasacho ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nade ma Jehova oloso thuolo ni an mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ngaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ler e piny Kayole. To kapok owacho wach moro amora jodala magwora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasaye polo kod piny duong'. Jehova mar oganda lweny, ruodhwa e ber manade jatend lweny, chunya odendi were maklo, erokamano kuom loso thuolo machal kod ma mondo yal weche ni ka kinde pod nitie. To mara kuom Yesu, amen. Jodala magwora, adhi wuoyo kodi e ndiko mawuok e Mathayo 21. Ndiko mawuok e Mathayo 21. Kendo thuon wach to wacho ni ji orwako Yesu gi mor kodonjo Jeriko. Asomo gima ondiki e mumb Jehova mar polo kod piny. Kane gichopo Bethfage e got Zeituni man machiegni gi Jerusalem, Yesu nooro jopuonjrene 2 nyime kowachonegi niya, dhi uru e dala man nyimu cha, to gi kanyono mudonje biro nwang'o kanyna motwe kaachiel gi nyathine. Mane kama dwa wuoye, kanyna motwe kaachiel kod nyathine. Notwe mama ma kata nyathi manonyuolo ok nyal konye. Nodhi opuonjogi mouso nyaka lowo. Kawuono mwawuoyo kodi ni nyithindo mano usnegi lowo moko nolali e boma. Bende moko bende kawuono ni kata keregi nolal ma kata kipenjo janyuol ni to nyathini mang'ane ni kuma nade, tineno ka pi wang'e ndong'. Kech ong'eyo kit jela ma nyathine nitie, ma nyocha ka nodhi e boma to yudo kaka nyathine ni e jela ma kaka konyre onge. Matin mano wuok godo dala ema ochako konyo godo nyathi mochalo ka gima odwano chako chulne godo ot, nikech noyudo ka kifunde 2 norigne nyathine e dhot. Wawuoyo kuom jela kawuono, Yesu manyalo muko jela. Ang'eye jatend lweny, samoro wuoyo kuom nyar dwegi moro ma kata kawuono mwawuoyo ni nosenyier, noseyany, mokone ni en kama entiere no en apoyo madichuo ma onge gima nyalo konyo godo dala no. Mano nyieke no nosewuoye. Wang'eyo Yesu ka Jehova manoloko nying Ana. Sama ninyiere ma ji dhi ore, to ni wuoyo kod kuom nying Ana. Kendo joma ne wuoyo kuom nying Ana nenge konyiero. Kendo ne ging'eyo ni Ana onge odiochieng' manoyudie gimoro. Notwe matek. Awuoyo kuom dala mano twe kanyna matek, otwe nyaka nyathine. Mano bende otwe matek, mano dhi odonje nyaka e kong'o. Ana bende mare nomoko matek, ma joma nong'eyo nowacho ni mato ok nonyalore. Kawuono ni wakelo Yesu chier mar choke komeko manyalo reso ng'ato. Obed ni ng'ato nomoke tuo, ma tuono nomake matek, ma nyaka nyuola nosesolo, joma gitiyo go osesolo, osiepe ma gilemo go osesolo, nyaka jopolode bende osesolo. Kawuono ni wawacho ni Yesu titiere duoko kuom gima tek machalo nade. Wan kod Yesu manyalo siro ng'ato, mamak ng'ato bade makora chwich. Kawuono ni wasom gima ondiki, nitie Yesu duoko kuom gima nade momako ng'ato. Japuonj wacho ni dhi ura dhi e dala ma ng'ato mokeno. Ing'e ni jera mag wuora, nitie jok ma kata kotweyo dhiang', otweyo kata ng'ute kod uno mokete, odhi otweyo nyaka e loch moro. Ok chande mondo mi ogony dheno, ma kata kothe machwe, kata en kodhe pe ok chande, kata burwe madum ok chande, kata mana samoro twe punda. Kama notwe punda ne ma punda brusike, ma kata punda ywak ok chande. Ing'e ni jomoko nitiere ma jachiro notiyo godo manodhi oloro nyaka ne dhorangeye moko, manodhi otweyo mama, modhi otweyo nyaka nyithindo, modhi otweyo nyaka jaduong'. Jogi nomoke chong, gimoke chola, gimoke gombo, gimoke ura. Kawuono ni wakelo Yesu komeko chier mar choke ja Nazaret. Bed ni en gik manodhi otwe matek, manodhi okan nyaka e bunge kanye mwaluonge Yesu wa ni yien makelo ngima, kata ne nyumgi nyaka e bwo pi kanyo e mwaluonge Yesu wa ni pi makelo ngima. Kawuono ni ubedi dala machalo nade, manomoke anete, manomoke kwamo, manomoke chong. Kawuono wakelo Yesu manyalo muko dala no, mating' malo. Ndiki Zaburi 40 matindo 2, nuno ywaya kogola e chuodho matimo todo, kata dala no ne moki, dala no ne moki, ohala no ne moki. Kata mana nyuol mar nyar ng'ato ne ok timre maber, mano ji otimo, mane nyaka joma nodhi otweyo nogo sei kod remb rombe, kata gi remb gik machal nade, kata gi remb diek, mane giwacho ni mari notoko nonyalre. Wang'eyo Jehova manoloko nying Sarai mobedo Sara en kanya kod Yesu moromo, obro reso ng'ato mogolie kwamo. Kawuono ni miting' nyathi e tiendi miluongi ni min ng'ane, miluongi ni wuon ng'ane, nying Yesu ja Nazaret. Mibe iting' nyathi kitere klinik, nying Yesu ja Paradiso.
Yesu. Mumbakona ni notwe kanya to twinya kanya te. Kama nyathi no dio tede kwe onge. Kuma no dio tich onge. Kama no dio ni mondo mi resu onge. Kawuono wan kod Yesu duoko. Kawuono wan kod Yesu duoko. Ng'at manyalo kelo kwe kama kwe ne onge. Kama kwe noringo gi dirisa manoringo. Ma ji nodongo kod lweny kod koke dala. Mane kama Yesu bro donji kawuono ni wang'e nyakwar Jesse. Ng'at manolimo Lazaro kanie bwo liel. Sama nodonjo formalin ogo sarut. Sama nodonjo kudni ogo sarut. Sama nodonjo lwang'ni ogo sarut. Mano Yesu omanda mare polo. En tie nyakwar Jesse. Mumbakona niya, en kod nyalo, en kod ratiro mar ketho kidabiriyo. Mano fwenya bich wang'e. Machoni we ywak. Samoro dala nutwe matek. Samoro neno ni iyani machiegno nega. Ondinga ni machiegno nega. We timo neno no. Wan kod Yesu duoko. Owacho fwenya bich niya. We ywak nitie sibuor mar dhod Juda. Enie mose locho. Ok nobiro locho. Enie mose locho. Kawuone wi tuo mane. Bed ni gimanade mano mako dala. Ose loche wi gino. Obed ni en wich mano dhi otwe matek. Mane ya wino lok karurini. Makata ne puonji gi matek machanade kawuono. Giwuotho kod opokora bolo kani ondingi kagidhomo kisungo madongo nyaka chirni. Wang'e sibur mar dhod Juda Yesu ja Nazareth moyudo wuoyi e piny Jogerasi ka wuoyi ng'olore kod kite e liete mag joma tho e kaburini kanya modhome kisungo madongo. Sama noromo kod muga chier mar choke ja Nazareth. Bed ni notwe machal nade nyorochi nochoto piyo ma wuoyi nowuotho. Ang'o matek matamo Lwanda erego gibidwa temo godo Yesu gokinyi sani. Ijino okele Yesu Lwanda wiji no kele kabuno ni ohala no kele Yesu jatelo kanisa mokwamo no kele Yesu wan kod duoko ja paradiso ne ka omuga rudhela simba ne ka mumbakona ni teko ne chalo teko jowi obro siro ng'ama nade moyie kawuono ni ngeche pradek matindo pradek wacho ni enie lema onge lema chielo manyalo romo godo. Kawuono ni wakelo Yesu ja Nazareth. Obro paro dala kawuono ni kaw Yesu mondo mi osir pacho. Kaw Yesu mondo osir pacho. Ondiki na umachiel matina pargadek. No chodo jororo mano twewa godo. Ondiki kawuono ni e jo Kolose 2 matina par kod 4. No rucho gima nondiki sama ni tweyo. To nitie gik mane ndiko sama ni tweyo. Par ng'ato nitie gik mane ndiko. Nyathine kikisom, nyathine kikitedi. Jodala ni kikibed kod kwe. No rucho gima nondiki mano tweyo. Kawuono ni gimoro moro mano tweyo inyar ng'acho. Kawuono ni wawacho gi degi nying Yesu ja Nazareth. Nyaka gigonyre kawuono mondo nyathi ng'ato mondo en bende wang' ni wachi na diera arus manatimo arus ni okonya. Arus manatimo reso dalawa. Arus manatimo reso ngimana. Okabi wuotho gi pete kendo to chura onge kata chiega onge. Abro wuotho kod pete nikech abro sungora ni Yesu seloso oda japuonye moloso oda. En kama duel manyalo loko nying ng'ato. Wang'e jakondo mula Yesu ni kod loch. Ng'at mano pudho Joseph ma wuod Jakobo kanie jela korwako kunguru. Mano Yesu meja ogole korwako kunguru ogole oko. Sama no ogole oko obedo prime minister owetene mano use kano oduogo to yudo ng'at moro machielo manopore ng'ama ging'eyo. Jok manoparo ni dala ni nokwam ibiro duogo to gibiro yudo kama bati ni e dala, nyithindo ni e dala, dhok ni e dala, nyaka gari ni e dala. Yesu ni ang'o matek matamo rudhwa. Owacho ni anie duto kuom duto, alfa kod omega, chakruok kod giko. Ang'e ja paradiso ng'at manyalo siro ng'ato. Oloko nying Jakobo kod ni winji wuod Isaka. Kochakre kawuono ni Jakobo ok chak luonge ni Jakobo, iluongi Israel, ng'at mogwedhi. Ang'o matamo rudhwa. Onyalo reso ng'ama kwamo, onyalo pudho ng'ate anete mogole chong lela ka piny neno. Isaya wuode mos wacho ni Isaya 22 matindo 25 no pudho musumal manogur matek. Kawuono ni nying Yesu ja Nazareth musumal manade manoguro manotweyo par ng'ato ibiro pudho musumal no. Kawuono wan kod komeko Yesu chier mar choke obiro dado gi kogologi oko. Iber japono mula iber chier mar choke japonye par dala molewni japonye par nyathi sikul molewni. Mathayo 15 matinda 13 wacho niya kawuono ni gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidho ibiro pudho oko. Kata obed tuoche manade manotweyo dala, madala norochore, madala nochalo dala magunda maji onge, maji tho iga kod iga. Ung'ere ni kama mtoka dobire dala no en mana mtoka mokelo maiti. Kawuono wacho niya gimoro amora ma wuora me polo ne ok opidho ibiro pudho oko. E nying Yesu ja Nazareth mumbakona niya e nying Yesu ja Nazareth mumbakona niya e Jeremia 1 matindo 19. Kawuono ni adhi somo gimondike Mungu Jehova e Jeremia 1 matindo 19.
Muma Nyasachwa wacho niya, iber manade ruodh ngima, parie mama mokwamone, achiel 19, maler mar Jehova wacho niya, o japaradiso, yes iber chunya odendi, agoni erokamano yaye wendo, ber manade thuolo mar Galili, nyarombi ber manade, erokamano ruodh keda chako gi 18, ji duto manie piny ka, kaka ruodhi mag Juda gi jodonggi, kod jodolo kod ji mamoko duto, biro bedo mamon kodi, mano bed king'eyo, ni samoro gibiro gombo, mondo dalani odog chien, samoro gibiro gombo, mondo adi odog chien, samoro ginyalo gombo, ni kata tedo nino mondo kik konyi, to muma kona niya, kawuono ni, ami teko, to kawuono, ami teko, mondi sirgi, ibiro chalo gi dala mochiel motegno, mano Jehova wuoyo, ibiro chalo gi dala mochiel motegno, kendo gi siro mar chuma, mano Jehova mowacho, kendo gi ohinga mar mula, ok giniloyi e nying Yesu ja-Nazareth, kata ne gibi gotieno, kata ne gibi gotieno, sama ji ne nindo, kata ne gibi odiochieng', sama ji nodhi e puothe, kata ne mod gokinyi, kar kogwen kanyo, ma giwacho ni gigi kwa keto, sama ang' gini kalgi, to dhier odong ka, sama ang' gini kalgi, to tuoche odong ka, sama ang' gini kalgi, to mudho odong e dalani, to ler koro ok gini chak gine, muma wacho ni ok gini loyi, e nying Yesu ja-Nazareth ok gini loyi, e nying Yesu ja-Nazareth wan kod Yesu man gi kifungu, molimo Petro kod Sila e jela, olimo Paulo gi Sila e jela, e nying Yesu ja-Nazareth, sama nolimo Paulo kod Sila, ji mang'eny nong'e ni gin e jela, to sama nolimo gi, ka en kod master key, mano yaw dhoudi manolor matek, sama nodonjo, omugano sama nodonjo, dhoudi noyawre, kifunde madongo dongo, mamoko nondik ni made in China, moko nondik ni made in Greek, moko nondik ni made in USA, moko nondik ni made in England, ok lich kuma nolose kiful, manolor godo dalau, wan gima wang'eyo ni wan kod jatend lweny, man kod master key iluonge ni Yesu jatelo, chief commander in chief, oromo mar mondo bi opudh gik manade, manogur matek obiro chodo nyorochego, kawuono ni obiro rucho gi manade manondiki, kawuono ni owacho ni ok noloyi, e nying Yesu ja-Nazareth, tuoji no ok noloyi, COVID-19 ni ok nolowa, nyaka TB ni ok nolowa, ukimwi tang'o e nying Yesu ja-Nazareth, wang'eye chier mar choke ja-Paradiso, obiro locho ni ng'ama nade moyie kawuono ne, owacho ni wasigu ok noloyi, duong' odogni, ok gini loyi, ok gini loyi, kawuono ami teko mondo isirgi, ibiro chalo gi dala mochiel motegno, kendo gi siro mar chuma, kendo gohinga mar mula, ok gini loyi, nikech abiro bet kodi, mano Jehova oyie, Ruodh abiro bet kodwa sama wawuok, obiro bet kodwa, sama wadhi e tich sibuor biro bet kodwa, e tedo mari nyaka dak mari nyaka wandi japuonj yie no biro bet kodi, sama ine safare barabara ma jomoko ok nindi giwacho ni ok noduogi, Jehova wacho ni to eno bed kodi, sama wacho ni nyithi ng'ane ok nosome, ja-Paradiso to wacho ni eno bed kodi, sama wacho ni ka ng'ane ni biro rumo duto to eto wacho ni obiro bedo kodi, sama wacho ni dak mar joka ng'ane ni dak jar joka ng'ane biro rumo kaka boro cha no rumo, Jehova wacho ni biro bedo kodi, duong' odog ni jatend lweny, gohinga mar mula, ok gini loyi nikech abiro bet kodi kendo riti, an Nyasaye ma wacho kamano, Ruoth ogoyo koda muri mar polo, Jeremia 30:8 wacho ni jok matek mane gikete ng'utino ibiro tur e nying Yesu ja-Nazareth, gima tek matamo Lwanda pok none. Zaburi 81 Matenda 6 wacho niya, chieng' ma Jehova gonye jela, chieng' ma Jehova koro pudhi e jela, ma en kawuono, sama Jehova biro goli e nete, sama Jehova biro goli e chong, sama Jehova dwa goli e muodo ndelo, sama Jehova dwa goli e muodo deo, kawuono ni Zaburi 81 Matenda 6 muma wacho da biro golo dheru mar ting' mapek e goki, kendo mar tuno biro wuok e goki, nyaka mar sandruok no biro wuok e goki, nyaka mar aseye biro wuok e goki, nyaka
bar ich maremo bro wuok e goki, nyaka bar onding maremo bro wuok e goki, nyaka bar koso winjruok e ot bro wuok e goki, nyaka bar ohali musical wara lwara Jehova bro gole goki. Kawuono ne Jehova yikore mar mondo mi ochiw ting' mayot e nying Yesu ja Nazareth. Gima onge ruodhwa ni godo en ang'o midwa temo godo Lwanda? Onge gima noseteme go manotame loyo. Teme kawuono gi tuo no. Wan kod jakondo mula wacho ni ok gini loyi, ok gini loyi, ok gini loyi, ok gini loyi. Funya bich wacho ni where you are. Sibur mar dhod Juda emose locho en kod ratiro Mariao kitabu no moketh kido go duto te gimo kido mora mora manokete ngima ng'ato kawuono ni fule kido no kod nyinge aneni kido machal kod ma isedonjo kuoma. To Yesu wacho kawuono e Fuenya bich ni en gi ratiro mar ketho kido go eko e nyinge Yesu ja Nazareth. Miyud resruok, miyud konyruok. Mini bende luongi nyar ng'ato wadhi ka nyar ng'ane, wadhi od nyar ng'ane, wadhi dala gi ng'ane ma Jehova loso chande. Unyaka wasigu biro goni sarut nyinge Yesu ja Nazareth. Joma nopar ni biro sike pien nini luongi ni jatuo mapile kawuono ni Yesu wakelo chier mar choke. Ja Nazareth daktari mar daktache oromo kod nyako ma iye osechwer higa 12 seche manoromo kod Yesu meja nyaka birege mag ich mane chwere pile pile tobo kod tobo ka gichinde badho rembe sama ne giromo gumuga jakondo mula Yesu wendo o sechege mane birege mag ich nogo saruto moleno piyo ma nyako no chango kawuono teme gi gima nade midwaro mondo Yesu timni ono kawuono wang'e chier mar choke kawuono ni bia kimol kala kala iri Yesu ja Nazareth. Siburo romo maneja toromo simba toromo kwar Yesu romo wendo wani toromo enang'o matamo Yesu no, enang'o matamo japuonj, enang'o matamo japuonj. Mumba kona etich jote 12 sama jo Kristo ne lemo ne Petro mondo wuogi e jela. Sama Petro no wuok ka malaika gole, to ka Petro no biro moduong'o dhot, mano en tich jote 12. To Roda ka nodhi oduong'o dhot, owinjo ka Petro duongo, to duogo to wacho niya mano Petro. To joma ng'eny nokone niya koso iwinjo roho mare. Ji mang'eny biro shanga, ok gibi yie ni wuok e jela, ok gibi yie no andi ochung', ok gibi yie ni dak ni osudo, ok gibi yie ni ne milo sarusi wang'ni, ok gibi ng'eyo ni ne mawang'ni kawuono ka ji kalo to neno dala ni no. Jehova bro timo kaka Jehova, ok obi timo kaka dhano dwaro. Ji mang'eny to sewacho ni ok nyalre, onge richo gi wach ni ok nyalre. Wan kod wuon kifungu ma bro donje jela kama jela nitiere no, obro yawe kod master key, rembe ni kod loch. Sama jo Israel wuok e jela e piny mar Misri, piny chong, piny twech, piny asche, piny sandruok, to Musa wuod Abraham kone gi niya we uru luoro jo Misri ma uneno go kawuono ne ok ochako negi kendo, chandruok no ok ichaki ne kendo, masiche go ok ichaki ne kendo, dhier kod chom go Jehova bro rucho. En gi ratiro mar rucho gima nade mondiki kawuono di nying Yesu ja Nazareth. Jeremia 40:4 wacho niya kawuono ne agolo nyororo ok e lweti, kata dala no twe machal nade, ot no twe machal nade, wala no twe machal nade, kawuono ni ok kinyo korucha ok dwe manyien agolo nyororo oko e lweti. Duong'o dog ni wendo, duong'o dog ni ja Nazareth, duong'o dog ni Elgibo. Luka 4:18 ber manade Ebeneza. Luka 4:18 Roho mar Ruoth Nyasaye ni kuoma, asomo gimondiki nikech oseyiera mowira. Jehova emoyieri, ok anyuola, ok jogweng'. Jehova oseyieri ni kuom joma nade mireso kawuono. Jehova oseyieri, wacha na ting'o bedena mar ruodha. Iseyiera kuom joma nade mireso kawuono, iseyiera kuom jok migonye jela kawuono. Jehova oseyieri, Ruoth oseyieri, oseyieri mowiri mondo aland wach maber ni jomodhier. Oseora mondo aul ni jomotwe kawuono ni Yesu ja Nazareth, mondo wach ni ng'ata mane twich kawuono ma dho ngere luongo ni bondage e nying Yesu ja Nazareth. Wan kod Yesu mane ochulonwa nenge musalaba. Ng'ata motwe e nying Yesu ja Nazareth, ota kamanade motwe, kanisa manade motwe, nyar ng'at manade motwe, momoke jela moseyware kod ngore pile kod pile. Twich ne no nyaka joploto
ong'eyo, nyaka jogweng'o gi ong'eyo, nyaka nyiri mane gipon go ong'eyo, nyaka yawuoyi mane gipon go ong'eyo ni wuod ng'ane tok yud ga tich. Ka wuod ni ting' badi malo, wach ni nying Yesu ja Nazareth, tuoche manade manomako papers na, kawuono wacho dwe nying Yesu ja Nazareth, ni biro ruch gima nondikie papers na kawuono, irucho gima nondikie iya kawuono, gima nade momako wiyane, gima nade momako dalawa, gima nade momako anda, irucho sadi nying Yesu ja Nazareth. Duomo dog di el gi boche avanisi yawe Adonai, ber manade ruodh lala. Mumbakona mondauli ni jomotwe ni koro ogonygi e jela, kawuono gonyi e jela, ok kinyo korucha gonyi e jela. Kendo ni mufni oyaw wengegi bende ni mono aul ni jomisando ni giyudo thuolo, kendo oseora mono aul ni jomahiga ni ma higa ma Ruoth Nyasaye biro reso e joge, ok chieng' machielo, ma higa miting'e nyathi, ma higa miyude tich, ma higa matuno rume, ma higa midhi goye mabati dala, ma higa mitakitime nyako maendeleo, ma higa miyude school fees ne nyithindo, ma higa ma yaka miye promotion, ma higa en ma kawuono, chakore kawuono, kawuono ema Jehova timo ni ono, wachacha ni Jehova en an michako timo na ono kawuono, japuonj osedeko oseromo. Oi ber manade wuoyi nolewe dho yaw higa 38 sama noromo kod muga chier mar choke jakonda mula e sechege ema de nyaka chandruogego norumo. Ang'o matek mari ni osechandigi maromrade, Jehova wacho ni kawuono emigonyi e jela, ma higa manyiere kod oseko rumo kuomi e nying Yesu mar polo. Duong' odog ni ja Nazareth, duong' odog ni wendo, duong' odog ni chier mar choke, duong' odog ni Yesu ono. Siri mama molewo ni ruodhwa, pare dala mokwamo ni jakonda mula, pare mama molewo ni ratego. Yesu goni gi e jela kawuono. Wang'eyo japuonj manomako yamo, sama noyamo chalo ka gima tago nyaka yie. Japuonj ne nindo sechego, joote ne nie yie. Sama nochiew simba, Manuel norie bade, yamo noling' ti, karawan kod Yesu Luanda. Ubedi yamo machal nade mochimo par ng'ato, ubedi yamo machal nade momiyo ng'ato siki osiptal kod yedhe pile kod pile, momiyo nyaka bath otanda bar ng'ato chalo chemist. Kawuono ni nying Yesu ja Nazareth, nyaka jok makikalo to siku piny ni min ng'ane yadhi manothiedhi last month cha wan kode kawe kata go ibiro chulo nikech tuoni cha chiegni duogo. Noruchi gima nondiki manotwe wa nying Yesu ja Nazareth, chung' malo tichango. Ma higa, ma odiochieng', ma dwe, ma sa ma Jehova time ono ne ng'amo yie. Kawuono ni duong' odog di Yesu ono. Mumbakona Zaburi 102 Matinda dek, Jehova ber manade, pare jogi mokwamo. 102 Matinda dek, Zaburi 102 Matinda dek, iber manade El Gibo. Zaburi 102 Matinda dek, Mumbakona ne yan, abro bedo gi ngima modimbore e od adiera, abro bet mabor gi richo. Mumbakona Zaburi 102 Matinda dek, iber manade chier mar choke. Ruoth Nyasaye chik iti ni lemona, ywaga ne Jehova kawuono, wachake wang'e. Zaburi 102 Ruoth Nyasaye chik iti ni lemona, kendo winj ywakna mondo ikonya. Kik ipandna wang'i ka ne chandruok Jehova, to chik iti mondo iyiedo ka piyo ka aluongi. Kawuono ni wacha ni Jehova Ruodhwa, chik iti ni lemona, mondo kaka kora do ywak ni kating'o bedena malo ni, Jehova wi chik iti ni lemona, mondo se koda nyiero masikeni, Jehova chik iti ni lemona, mondo kawuono ni sami paro jogi, japuonj chik iti ni lemona, mondo sami reso jogi mokwame jela, japuonj chik iti ni lemona, mondo sami paro jogi momoko kod tuoche kitendni mag midekre, japuonj chik iti ni lemona.
Sami para nyiri minyiero ni magi tonga nyithindo madior. Oji wacho na seol giol kaka oro na nyithindo Jehova chikiti ne lemona. Sami wacho ni wude ng'ane tok do yud kata ng'ete ne en kama ntimo kwame ne mokwame Jehova chikiti ne lemona. Sami wacho ni dala wa kwamo dala ju kadhiera Jehova chikiti ne lemona. Sami wacho ni nyithinde no banyong nyithinde no kwamo Jehova chikiti ne lemona. Iber manade ruodho ber manade jatende lweny. Ber manade thuon mar Galili. Sama wadhi e lamo kodi ni. Nitie Nyasaye ma ng'ato nyalo ringo dhi ire. Nitie Jehova ma ng'ato nyalo ringo maywag ire. Mawach ni Jehova kawuono resa, kawuono para, kawuono sira. Ma ng'ato wach ni Jehova kawuono timna ng'wono. Jehova ok en dhano madolokre. Kowacho nobiro resi, biro reso dalau. Kowacho nobiro ywayi kogoli chudho motima nete, biro goli chudho motimo todo thon biro goli. Kowacho nobiro paro nyithindi, thon biro paro nyithindi. Kowacho nobiro umo dalau, mogol no nyiera Jehova biro golo. Kowacho nobiro tieko tuo masani no japuonj biro tieko. Wang'e ja Nazareth. Ng'ama no paro wi molao higa 38 tuo masani ni kawuono keleri Yesu ja Nazareth sima biro timo ni ng'wono. Wang'e ja Nazareth Yesu manyalo loko nying ng'ato, oloko nying nyako ma iye chwiri higa 12 mag fireche mag ich mag gotubu nochung'. Tem Yesu gi gima nade kawuono. Kela ne gima nade ne nyim Yesu sani. Mondi wachi ni japuonj kawuono loko nyinga. Wadhi kodi alamo. Wadhi kodi alamo. Wadhi kodi alamo. Jehova maroga na lweny. Pare mama maywak ni ruodhe lela. Pare nyathi sikul ni ruodhe polo. Pare jaduong' maywak ni Nyasaye malich. Sire jogi ruodhe polo japuonj chung' kodgi. Timne gi ng'won ruodhe polo sibor Yesu pargi. Mono ni malich mono sirgi jatende lweny. To mara kuom Yesu. Amen. Jwara magwora, jodala mageno. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ler e piny Kayole. Namba dang' yudago en 0733 79 49 10 anwoyo. Namba dang' yudago en 0733 79 49 10. Namba machielo en 07 kendo 07 aito 70 53 76. Namba machielo en 07 kendo 07 aito 70 53 76. Mad Jehova maja sir jogi maja jogi Nyasachwano osiru kawuono osiru kiny osiru ndalo kod ndalo. Amen. Olunga jae